ng'enya nonro mar bedo achiel, key to unity. Mane kwa ng'eyo kawuono. Kabe paro ni kain ni kwata ne wawuoyo kuom bedo achiel kuom Kristo, bedo achiel en ranyisi kata nyuol kare. Kristo kalemo nwang'e sabato mokalo kocha ne Nyasaye mondo oketo wabed achiel mondo kaka en gi wuoro gin achiel to wambe wabed iye mondo wabed achiel. Koro wuoyo e dhok achiel. Oseneno bende ni Nyasaye wuoro wuoyo gi Roho Maler gite gitiyo e achiel. En Nyasaye achiel kuom adek gitiyo kanyakla kendo kumote dhi kare. Kawuono wang'iyo kanyo puonjo kuom nyanonro mar bedo achiel. Ka studio antie kod Elder Erastus of Maganda, bende antie kod Elder David Okusa. Amo kutani happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Amo ko Elder Erastus monteno lemo. Walemo. Ruodhwa bende Nyasachwa erokamano kuom luongowa mondo wanon tiendiko e sechegi eki. Tiendiko nyisowa ni mondo wabed achiel e Kristo nikech richo to pogowa gi Kristo. To wayudo ni ng'uono osetimnwa e msalaba ma Jawaro oseluongowa mondo wabi ire wayud ngima makrum, puodhwa kuom richo duto kendo yie mondo Roho puonj oganda ni kokalo mana kuomwa e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Ochako ka anyisine wapuonjre kaendi kawuono kuom wach macho ni nyanonro mar bedo achiel. Penjo maduong' mapenjo kaendi en ni en tudruok mane mantie kind chiwo luor kod riwruok. Magi gik modhi ng'iyo kaendi, chiwo luor kod riwruok. Bako gich marwa wuok e buk mar Jo-Efeso 1:9 nyaka 10. Macho kanyo ni nonyisowa wach manoum mar dwarone kaka herane gi tichne manochano kuom Kristo obet mondo omi ndalo manoketi ochopi kendo mondo oriw gik moko duto achiel e Kristo, gik manie polo kod manie piny. Mane mako gik mantiere godo kaendi. Pile wacho ni mokadho nowuok kuom Yesu ka otemo jiwo mondo obed e achiel. Kama wang'iyo kaendi to wach mar achiel mowuok kuome ni Paulo wuon bende owuoye kotemo jiwo jo-Kristo mondo obed e achiel kinde kaendi. Ng'eyo kama owuok kuom Jo-Efeso kota mokadho nowuok kuom Paulo kano wuotho barupege kaka na en Efeso. Noyudo ni Efeso ne en dala manoger chopo kuma nitie kanyo elo jo-Kristo mantie kanyo gin joma ne wuok kuonde dhoudi mopogore opogore. Nitie jok mane gin jo-Yahudi, nitie jok mane ok gin jo-Yahudi. Ne gin jok mane wuok kuom okenge e ngima mopogore opogore, social aspects mag social life mag opogore. Nitie jok mane tiyo tije mag opogore opogore to ne gibiro gere ware kaendi mondo mi ne giwuothi magi winj kata magi wuo kata magi winj wach mar Yesu Kristo nyaka ne gibed e achiel. Omiyo Paulo ne temo nyisogi ni mondo mi wageng' pogruok manyalo bedo e kindwa nyaka wawuoth e achiel. Unity mar kanisa, riwruok mar kanisa ne nyaka bed e kind jo-Yahudi gi jogo ma ok jo-Yahudi mondo giwuoth e paro achiel kata e body achiel mar Kristo. Mane omiyo wacho ni Paulo wacho ni e Kristo watimo kamaendi, e Kristo gik ma kamaendi. But no wacho ni kuom ng'ato, wacho ni kuom Kristo, gik ma moko wacho ni kuom Kristo. Wang'eyo ni en gweth mage mayudore e Kristo e bedo achiel. David. Erokamano. Namba 1, wayudo ka jachien ka nobiro e piny kaendi, nobiro mokwelo, okawo Adam kod Hawa, ogolo e lwed kuma noketgie maber. Mane puodho manolosi mowach ni ber chuth kendo chopo kare, tich ne ler maber, gimoro amora ne ber. To waneno ka jachien obiro mokawo nyithindo mane ne nitie ogolo e lwet Kristo. Koro kogologi e lwet Nyasaye ochako bedo kodgi e weche mopogore opogore ma koro waneno sani makelo weche mag richo and the rest. Kristo kuom hera mare koro biro mondo mi ochako golo e lwet ang'ono, e lwet jachien. Nikech jachien koro kawa koro wacho ni magi gin nyithinda, magi gin joga. No wanda kane gine e got kacha to nyiso Kristo niya, ni neno magi duto to tere e wi got malo, ni magi gin ang'ono, gin maga. Koro kulri mondo ilama kata pogni ang'ono, pogni portion kamoro mathin, in bedi riti. Ok en wuoyo kod jachwech, nikech en gige nokwalo, en jakuo, nokwalo yutho gigi kuom ng'ano, kuom Nyasaye. Koro Kristo duogo golowa e lwet jachien ka to luongowa ni wan nyithinde ma koro ochako kawo adopted children. Wan nyithindo mokawo, ne waseringo moa, richo nodhi olal kodwa, ma wawuok koro kwan nyithind Nyasaye, waringo wadhi oko. To Kristo duogo
koro kaowa to wachonwa kisomo je Efeso 1:3 nyaka 14 kowacho niya ni koro wan nyithinde, wan nyige kendo wan ang'ono, wan yawuote. Ni to kendo wacho niya ni Nyasaye ma wuoro ni koro marwa, nikech koro wacho niya un owetena kuom koro wan owete Kristo. To wacho ni Nyasaye ma wuoro en koro en adiwa achiel moriwo wang'ono waduto te. Omiyo koro onge gimoro niya ni kaendi nitie akwede moro ni maendi ok ja Israel to maendi ja Israel, nikech jo Israel ema ne warruok nokwongo keti e lwetgi mokwongo, to nokete e lwetgi ni mondo mi gin bende gidhi e pinje duto mondo mi gin bende warruok ni mondo mi jomoko bende otim nade oyude, nok gitimo mano. To koro inyisowa ni wan jo Kristo kata masani mane ne ok en gimoro mani nochuno ni nyaka wabed kod warruok ni okelnwa nono, okelnwa kendo koro wanyalo luongo ni nyithind Nyasaye. To ber moro mwatimo to timore nade onge. Mano omiyo Jorumi wacho ni geno ma wan godo kuom Kristo koro kel ang'ono, okelnwa ang'ono wich kuot, nikech kane pod wan joricho Kristo notimore nade nothonwa. Onge ber moro mane wasetimo to deserve ni mondo mi koro wabed ang'ono, wabed nyithind Nyasaye. To koro luongwa ni koro wan nyithind Nyasaye. Tiwacho ni warruok ni gima ber ni endi mechni kare nokete nyaka chakruok mar gero piny ni, foundation mar piny. Kiketo misingi mar piny ni to warruok bende nosetimre nade noseketi. Koro mane momiyo Johana 3:16 wacho ni nikech Nyasaye nero piny kama mano chiwo wuode mamede ma ni ng'at moyie kuome to bed kod ang'ono ngima manyaka chieng'. En warruok mochiw nono ma ok chun godo ng'ato. Gima koro idwaro kuom ng'ato en niya ni koyie to kawo warruok niendi kae to obedo gi ang'ono gi ngima manyaka chieng'. Koro obedo nyathi Nyasaye. Mane maling'ling mopondo ni ng'at manonego bed ni tho manyaka chieng' otimne ng'uono e yo moro ma kendo koro en onyalo yudo ngima motimore nade manyaka chieng'. Mago maling'ling mantie muma ma Nyasaye otimo ne dhano, kech ma Nyasaye otimo ne dhano. Koro wacho niya ni ei familia waniendi mar Nyasaye niendi koro waduto te warom nikech hera mar Nyasaye okwako wang'ono waduto. Onge ber moro kaka kamibetono jakwath misetimo madang' iwach ni koro in malo moloyo ng'at machielo maneno wakani kata mawinjo puonj niendi. Mana ng'uono mar Nyasaye motimonwa emomiyo koro warom, wan nyithind Nyasaye ang'ono waduto. Koro pogruok bedo mana niya ni warruok ni be kawe okele nono. Koro kanye magno bibede ni ng'at machielo kawo warruok, ng'at machielo kotimo nade ok okawo warruok, lakini okele ne ji ang'ono ni ji duto. Magi gweth ma untie ma Nyasaye ma Kristo okelonwa. Kamano wado kanyo mokwongo ni kaka wacho ni ne ka dhano oseng'anyo no pogore gi Nyasaye manya koro obedo ni yore wan koro kaka nyithind jachien do gi Satan. Koro ni Nyasaye nobiro kuom tho mar Kristo mokawo wa kendo doko oketwa kare koro wan kaka nyithinde. Kizungu wacho ni by adoption. To nyathi ma adopted en gi rights ma kimerwa. Nyathi mobile adopted. Ikawe bedo mari. Nyalo yudo nyathi kich tikawe mondo obed mari ok en kimerwa. Koro en gi gadiera ratiro mar yudo gik monego nyathine yudi. Yuda ratiro. Moro ma wate wan gang'owa ratiro mar bedo kaka nyithinde kendo wan nyithinde ma wayudo gik kote ma onyalo miyo nyithinde. Kata wacho kendo ni warruok koro miyo wang'owa warruok mang'in gweth moyudo ka okadho kuom Yesu Kristo. Ne nitie mana gimoro ma adwa jiwo matin. Dho Kisungu wacho ni predestined. Koro ji mang'eny osewacho ni jomoko nitie manong'ad biro yudo warruok to jomoko biro lal. Gima timore kanyo en ni ng'ato ang'ata moyie ok bi lal biro yudo warruok. Noseikni wayudo warruok. Ni joka dhano ni mondo giyud warruok. To mach to nolos ni Satan gang'ono. Gilange. Mano nie Mathayo 25:41. To nikech miriambo jachien okawo ji ogolo e warruok kuwuondogi mondo gidhi gikonye mana wang'. En gima ber ma en go onge. Wadhi na migawo machielo kae ketho ohinga